Kawuono muneno ni wan e piem kuom Kenya gi India, but wachako gi India nene. Maradhan ineno nang'o? Kel nyogwang'. Kel nyogwang'. Okay, nyogwang' gi jaduong'. Warito Maradhan neno nang'o kit miel ma nyogwang' mielo gin gi to ma ne gisomo kanye nona nyogwang'? Nyogwang' duogi migi ane style moro manopuonji Ineno nang'o bra Maradhan dong' waeu? Oma wan jo Kenya wewa, wadhi Kenya.